nyasi mar 62 mar Jamhuri Day mane otelne kod jatend piny Kenya William Ruto mane momako wang'u e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto ne loso. Efi kachiel kod Chris. Erokamano Joyce, gik momako wang' wang'eng Efi ni kod momako wang'a ben kod momako wang'a, lakini gimamora en jatend piny William Ruto oyango lek ma en go mar gero piny Kenya mangima. Kata odoko ni achiel kuom jonon weche mag telo ma en kod studio kanyo wacho ni Siaya pod ilemonwa. Jatend piny William Ruto wacho ni odhi gero piny Kenya mangima kendo chenro mag dongruok dhi mulo nyaka kaunti ma Siaya kod gwenge duto ko olose weche mag Kongo apeini kaachiel kod bero weche mag wuoth moting'o nyaka bero paunde maduong' ma JKIA kaachiel kod mamoko. Chenro mar neno ni piny Kenya obedo kod kwan mar teko stima moromo mar chwalo piny Kenya e ong'ala manyime weche mag dongruok. Bende olose weche mag chenro mag gero ute kaachiel kod chenro mar neno ni piny Kenya ogoyo kang' manyime weche mag demokrasia kaachiel kod telo makare. Efi into mane mamako wang'i? Chris, gino ma anyalo wacho ni omako wang'a e kinde mane jatend piny William Ruto ne chako loso, no chako gi penjo ariyo. Kinde ni endi wadhialo higni 62 mar kawo loch kuom lwet jo wagunda. Penjo mane jatend piny William Ruto penjo ni to bende gino kenge mage ma waseketo mar mondo mi wachop lek mar independence no kata kawo loch e lwet jo wagunda. Have we advanced it? Some of the things that our forefathers did while fighting for the independence of Kenya. What are some of the things that Kenya has done? Bende wasechopo lek no endo. Kinde mane watu wakapok jatend piny William Ruto loso ni wacho wach mar jatend piny William Ruto wacho ni obiro chwalo piny Kenya kowuok rang'iny mar pinje ma pod dongore nyaka mago mosedongore kata first world countries. Wawinjo kanyo kantiere okenge moko mowacho, but gino machielo bende manyalo wacho no mako wang'a. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e kinde mane loso no kwayo no wacho ni alap mar Talanta Stadium mano mi igero sani okwayo mondo mi alap no endo omi nying mar Raila Odinga International Stadium. To jatend piny ochiwo dwoko mare kanyo kowacho ni owinjo kwayo mar oganda, owinjo kwayo mar Governor Johnson Sakaja kendo biro neno ni watimo gino machalo makamano. Aparo ni mana achiel kuom yore mag paro Raila Odinga, nikech bende kinde mane otwak jatend piny wacho ni Raila Odinga en achiel kuom jogo manosekedo ne demokrasia mar piny Kenya. Maneno ni piny Kenya osudo nyime, maneno ni piny Kenya osudo nyime e yore mag dongruok, e yore mopogore kata e weche mag kungo apeini nitiere gigo ma mosenindo Raila Odinga nokedo ne. Koro mano achiel kuom yore ma wabiro bedo ka waparo godo mosenindo Raila Odinga. Chris, ng'en seche mane Arthur Johnson Sakaja mano gavana ma Nairobi obiro kod wach mar miyo Raila Odinga Stadium kata miyo Talanta Stadium nying manyien mar Raila Odinga Stadium, ne wapenjre ka jofwambo ni dibed ni maseche moko ne en gima gise goye mbaka piny. Iparo in ka ng'ano mabende simoko luwo weche mag siasa kod telo, iparo ni ne en gima jatend piny William Ruto nosegoyo mbaka kod Sakaja kose ne ben ni Sakaja ma oseyo Ruto kod jopiny? Aparo ni onyalo bedo mbaka mosego kamoro, okonyal bedo ni ma emokuongo. En mbaka makinde moko osego gisewacho achiel ariyo adek moko ma mondo mi ochop e nyasi makama endi mokwa mondo mi jatend piny olok nying mar alap ma Talanta Stadium no nyako bed mbaka ma osego. Ang'ene anyalo gombi penjo mathoth Efi kech ng'en jofwambo ka oromo weche ng'eng thuole matin. Aneno ka director mar Maina ja Manchester ng'isa ni thuolo orumo, koro abende an loyal aduoke achiel kachiel kuom Joyce thuole mong'ada seche to weche to ng'eng. Ni wach pod inyalo bedo mamit ahinya e dhogu, kata kamano thuolo momawa wang'wa. Wadong' mana gi dakika matin kende to waloro chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wachiw thuolo ne chenro machielo mano mar mbak dalo. Aneno ka DJ Kolo osedonje studio ka kawuono en chieng' holiday, iko ne ji mix ma moto. Ang'eyo ni bende en chieng' Friday, en Members Day. Erokamano ahinya Efi Nyakidi kaachiel kod Chris Owino kuom tich makare ma utimo e alap mar Nyayo National Stadium e nyasi mar 62 mano mar Jamhuri Day mano
manotelne kod jatend piny Kenya William Ruto. Agonyo uthuolo mar mondo mi udhi mbele kod chenro mamoko. Nyakwara Mugia Jwang e studio kae bende wadong mana gi dakika matin kende to waloro twak marwa ng'adi mana mapiyo piyo. Wilberforce kachiel kod wachni mogik. In mana gi thuolo matin dakika en 2 kende. Dakika 2 namba 1 akwayo jatend piny ni mondo succeed we legacy mare 2027 or 2032 kaka jopiny bro yiero en ni nyaka ket mijingo expansion mag roads infrastructure mana kaka iwinjo wacheno mondo yaw piny mondo piny odongre nyaka otim maino matek mondo barabara oger kamoro amora nyaka village. Number 2 iwinjo ko wacho weche mag agriculture nyaka mondo piny oyieng mondo piny obed piny man gi dongruok en ni nyaka koro ket mamaino miwinjo en gono e weche mag agriculture kendo ma akwayo bende governors kuonde duto tema gintie gimi jatend piny sir makende e weche mag agriculture. Iwinjo ko wacho nodwa kelo weche mag irrigation gigi obedo devolved to ka environment mar siasa gi political goodwill dhi bedo maber kata mana ne governors to gini bro miyo jatend piny bedo gi legacy ma is wonderful. Kakora tieko akwayo jite nikech rais to weche mang'eny mag somo adwan owacho mang'eny e weche mag talent industry mar entertainment. Iwinjo ko omiyo gi puoch nyiso ni kata ma jo angla ka kawuono Kenya at 62 gini osebedo professionalized nyiso ni kata ma jathum madala cha en bende koro nyaka gidonje sako moko manyalo miyo gi bedo gi advantage kata mana yudo funds miwinjo kiwacho mag Hustler funds Nyota and the rest. Mago gik makoro wan kako ganda kik wayie mondo wakete siasa ka government okelo any policy madwa empower jothurwa akwayo jothurwa duto ni mondo ran gi gigo to kel lokruok ne piny. Kakora tieko message na kawuono mar Jamhuri Day ne piny mar onagi en ni Constitution mar 2010 nokelo gimoro miluongo ni devolution. Devolution nomiyo japiny teko mar yudo telo kowuok e village level. Koro nakwayo ni from MCA to governor. Sani koro weche moko mang'eny wawerego waket maino wagitekre duto e yo ma wanyalo empower go jopiny. Sama jatend piny osekelo TVET koro en responsibility mar governor mwalo kucho make sure ni gino timore nade otiyo. Koro katieko mogik achaka nuo moro en ni koro sani ka what going forward en ni nyaka waket dongruok mbele moloyo siasa moko ma pod ji keto wago ka. Erokamano Joy. Erokamano mogik giga keno beda beach kata kamano to mduku mana mapiyo piyo kwa tieko. Copy from the function. An gima anyalo wacho ni president Ogoe president wan advance gik mane wan go from pre-independence time. Kendo gima winjo ma president wacho kama lich en character. Let's work with integrity. Ten bende gima nyalo kwae orwak jo Kenya i wuodheni. Kik ben wuodheni en ma intie to jo Kenya to onge. Let jo Kenya be part and parcel mar wuodheni. Mane gimidhi got. Mane kende gima nyalo aje. No wuoyo nikech anto I will only be convinced with this country, not with President Ruto, but with this country. Ka piny ni achieve purpose manene founding fathers of Lawson waberi free education, waberi gi good health, waberi gi chiemo malongo. Keinonge ni kwa somo, we'll build infrastructures. Omian mane manyalo wacho ni integrity. Mawacho no, let him work with Kenya. Erokamano ahinya to mduku janon siasa kachiel kod Wilberforce Otieno janon siasa kuom kawo thuolo maru mar bedo kodwa e nyasi mano mar 62 mar Jamhuri. Chakre saa 2 okinyi nyaka sani anno kanyo kodong dakika 7 kende to romo saa 8 mar odiechieng'. Nyakwara Mugia Jwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko. Happy Jamhuri Day Nyakwara Mugia Jwang kamoro amora ma intiere kendi beda kod odera makare. Riti masani nyinga Joyce Oduor.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get